supporting governor e tije gi gin mage. Ang' aduogo iri kanyo wana kama tiere kar ka Obuya machiegni lendo ma odiochieng' manyoro wane wayude WhatsApp mokwongo kapok wakete kata e weche manyien ma saa 7 wayudo oboke Oyugi Magwanga olony ni law no mano mar bedo jatend migawo mochung' weche mag pur e county milome ni Gavana. Erokamano ahinya jaduong' Olwach. Number one, abiro siro lwedo gima mheshimiwa Kagiri owacho. Equally, abiro chiwo views mara. Gima I feel it is in bad taste. County Government Acts are very clear. Ne roles mar MCA nango and what are the boundaries. Roles mag CEC enango. Role mar County Assembly enango. Role mar County Executive headed by the governor and the deputy governor enango. And very clear. And as it stands, and based on the faith, my governor as the CEO of the county government, nego do kum the cabinet mar delegate a responsibility to the cabinet. The cabinet, deputy governor and national cabinet, mar the CEO mar county and governor. Adwara na bid number one, ni Gavana Wanga. Ano kan ODM, but aja Ramogi. In 2022, I believe there was a consensus between the party leadership led by late Baba Raila Odinga. ODM was not ready. They felt reach a consensus mondo mi yier ngamadwa kao flag mar ODM mar Gavana Ramogi mane gi agree ni Gavana Wanga ne fit mondo mi lead. In that consensus, my very constitutional, onge marach gi consensus. Ne gi yiere ni Oyugi Magwanga mondo bed jalup Wanga. And then consensus made NDC. Ne nitiere faith man leadership mar ODM noketo kuom jariyogi. That faith nomiyo ne deliver kom mar governor ne ODM e Homa Bay sama ne piny tek kabisa. That faith, how I pray ni Governor Wanga ne oduobet piny kato seek guidance mar party mane chairperson. The party mar ODM negi structures of leadership. One gi NDC, one gi parliamentary group, one tiere called central committee. Nitiere clip moro mano wuok ka Gavana wacho e Homa Bay ni koro dwa pidho rasta. Kendo chako wacho ni ng'amo ol gi tich odhi dala. Ng'ama dwaro tich odonji. Gima ok ang'eyo kaneno kamoro ma joma noloki achiel kuom CC mar agriculture. Kane nitie kamoro mo Oyugi Magwanga nowacho ni en ol gi tich odwa nodhi dala momiyo koro nobedo relieved responsibility mare. Mano miye in good faith mondo telne. Bwana Maja Rhodes manoloki, I understand and is a close friend mar Oyugi Magwanga. Ok ang'eyo ni nitie kamoro mano ndiko barua mowacho ni ol gi tich koro mondo mi riembe. An adwa mana number one, pray the Governor ma Homa Bay is my good friend. And number one, Kenya is a social multi-party democracy. And in the spirit of multi-party democracy practice, no nego bed ni ng'ama jatelo bedo ng'ato maseche moko chalo Raila Odinga maseche moko joge moko balo. Nwaneno ka jakom nika to bendo wacho broad based to joge including Secretary General mare mene do Sefuna man gi delegated powers bende nigi contrary views on broad based government. But onge kamana neno mana jakom onindo moko call for impeachment kata removal mar Secretary General mar ODM. That spirit, as much as jakom osenindo,
I believe kaka nkech mbi mar jakom mar party mar ODM ni godo. Gladys nigi kombe ariyo man gi teko. Achiel en the chairperson mar ODM. Mano miye elevate malo moloyo governors mamoko mag ODM. Number 2 en governor, en CEO mar Homa Bay County. Ng'ama miyo naturally en ng'ama jahera ma ji te gore kuome. Onyuolo nyithindo mang'eny. Onyuolo nyithindo mapinge, nyithindo ma jojendeke gi nyithindo ma jong'uono. How I pray in the spirit of moving forward and uniting Homa Bay. In the spirit of broad-based. Man agenda mara. Ngata makonya support William Ruto. Mano en osiepona. They are set aside differences, because differences are always going to be there. Misunderstandings debate okanyo. Those set aside, mondo unite Homa Bay, and I strongly say, ni governor nigi ratiro mar reorganize county government, executive mare, but the timing was in bad faith. Erokamano. Adu kanyo moro ang'e sa makare ni to en mane. Erokamano ahinya Obuya. Ondie kantiere iri milomine yude kendo akiaka sani podi process ne wan kudi ga juma